Enodo chieng'no makende mar sabato maler ma Nyasaye yie mondo mi wachak wanere kendo chieng'ni ma kawuono kanyo tarik 7 mar dwe mar adek higani mar 2026 amusi kanyo ni oyawre kamoro ma intiere kamoro mineno wagolo okinyi masani ichiew machalo nade amusi kanyo ni happy Sabbath happy day kamoro ma intiere en thuolo makende ma bende wadakaw mar chako chenro ni mar sabato maler wachako kanyo chakre saa 12 mar okinyi kama isegwedhori gi kwayas mopogore ka kwaya mowuok kanyo niluongo ni Heavenly Echoes mabendo gwedhi kanyo janeno marwa ageno kanyo ni Nyasaye ogwedhi nyaka ne wachaka kanyo saa 12 mar okinyi nyaka wachopo e saa machielo mabende koro wanyo ndamo machielo mwanda mana jiwore matin kaeto bang'e ang'no wabed kanyo gi puonjruok marwa mar lesson kikelo ni kanyo gi Pastor Odinde mano mar Kisumu Central bang'e bende wabiro bedo kanyo gi yalo omiyo kamoro ma intiere kikidhi mabor med mana kete e wang' jowi mari mar Kala TV inyalo yudo wa e mbui marwa mar Facebook ma en kanyo Kala TV Live inyalo yudo wa e mbui marwa mar Facebook mar Kala TV Live bende inyalo yudo wa kanyo YouTube ma bende en kanyo Kala TV Live kamoro ma intiere med mana kisiko kodwa mondo mi wagwedhre gi wach Nyasaye pile ka pile iwacho ni wach Nyasaye nigi mang'ongo wach Nyasaye ema choro ngimawa jalo mok yudo wach Nyasaye yono makare en ng'ano ma bende koro to nyalo dago ngima ma ok owinjore kawuono agombo ni mondo mi wagwedhre mana machuok kaka luwore koda kasa dakika no kosekalo kanya 13 kamano to kasa achiel mar okinyi wadhi gwedhore kanyo e wigino ma iluongo ni blessings kata gweth blessings kawono chunya kata roho mar Nyasaye no wuok koda ni mondo mi wagwedhre gi gino miluongo ni blessings gweth mar Nyasaye ere kaka yudo gweth mar Nyasaye ere kaka wanyalo bedo jogo mogwedhi bende wan jogo mogwedhi wacho ni mokwongo beda nyathi Nyasaye no kende yie ni in nyathi Nyasaye kendo ikore ne piny ruoth polo mar ariyo nyiso ni in jal mogwedhi wadhi yudo somo marwa e bugno mar Jeremiah 17 wesne 7 nyaka 8 makawuono wadhi gwedhore godo buk mar Jeremiah 17 wesne 7 nyaka 8 wacho kama to ogwedh ng'at ma ogena kendo oyie kuoma nimar ochalo gi yath mopidh but aora matero tiendene kochomo pi onge gima thage kata ndalo oro ma chieng' rienye mager nikech pote osiko ka ng'icha ng'icha okodewo kata mana koth chwe to osiko konyago lemo ogwedh ng'at ma ogeno kuom Ruoth Nyasaye bende igeno kuom Ruoth Nyasaye mane ng'at mogwedhi ok ogwedh ji te gweth mar polo samoro ok nyal biro ni nikech samoro kigeno Ruoth Nyasaye samoro ka mag piny ogore kuomi tigeno kamopogore bende igeno Ruoth Nyasaye mondo mi yud gweth mar Nyasaye muma wacho ni ogwedh jalno eko mogeno kuom Ruoth Nyasaye nikech en kata kinde oro kata kinde tuoche kata ng'oma timore kata chieng' rieny kata sani koth chwe kuonde mopogore oko kaeni to en ng'at mogwedhi ogwedhe nikech ang'o ogeno kuom Ruoth Nyasaye omiyo agombo ni mondo mi wayud gweth mar Nyasaye agombo ni mondo mi wabed jogo mogwedhi ka ogeno ni duto iketo kuom Ruoth Nyasaye bende igeno Nyasaye kamoro ma intiere mane jipo wa makawuono mana agombo ni mondo mi ajiwi godo wadhi somo muma achiel kendo buk mar Proverbs mano ngeche 16 wesne 3 adhi somo kanyo ngeche 16 wesne 3 ma wajiwo godo to jok mogwedhi chalo nade owacho ni ket gik moko duto mitimo e lwet Ruoth Nyasaye eka itimgi maber mondo mi yud gweth Ruoth Nyasaye mondo mi gik moko timre ni maber mondo mi gik moko timre ni makare ni nyaka ikaw gik moko duto mitimo ikete lwet Ruoth Nyasaye mana kaka wan bende kawuono gokinyi ni gimoro amora ma watimo waketo kanyo e lwet Ruoth Nyasaye mar Nyasaye gwedhi kamoro ma intiere Nyasaye otelni Nyasaye oriti kendo Nyasaye ogwedhi ka wachako chenro ni mar sabato maler mane wang' jowi mar Kala TV kendo gino kanyo ni wagwedhore makare nyinga en Brenda Agenyo jata chenro ni dhi bedo kodi kanyo nyaka watieki saa 3 agombo ni mondo mi wayud alama matin kamoro ma intiere to ka gwedhruok makamano erokamano Nyasachwa iduong' e ber kendo wayudo ni jogo mogeno kuome gin jogo ma johawi nikech gweth mari giyudo mi nyithindi maneno wagi sechegi eki oket geno margi kuomgi gimoro amora ma gikale obed tuoche obed dhier obed chandruok mopogore to geno margi mondo mi obed kuomi ka gisiko gilami ndalo duto maneno ni wayudo gweth mari bed jaka korwe do chieng'ni mar sabato maler gwedhwa kuom ng'wono mari e nying Yesu Kristo ma jawarwa amen Tok yudo jipo makamano wadhi bedo kanyo gi puonjruok marwa mar lesson madhi chakore kanyo saa 1:20 miyo kamano mora ma intiere
kik dhi mabor, med mana kete wang jowi mari mar Kala TV. Bende wacho kanyo ni nyalo yudo wa e mbui marwa mopogore opogore, mano mar Facebook yudo wa e Kala TV live, bende mano mar YouTube bende yudo wa e Kala TV live. Ikete mana e Kala TV ka kama tai enan Brenda Agenyo. Tok maheri wadhi bedo kanyo gi puonjruok marwa mar lesson kita e kanyo gi Pastor Charles Udinde ka wuok e kanisa no mar Kisumu Central. Adhi yweyo matin kaeto bang'e waduoga.